Wuok e counties ma Kirinyaga kod Murang'a ne oyangore ni counties ma Kirinyaga gi Murang'a otelo e kwan buche ma orochi e ratich nyithindo. Nonro lero ni gwandruok mag udi miyo nyithindo moko ringo dhi dak e chuny boma ka gionge kuonde mag jot. Apisa mochung' ne rito ratich nyithindo jiwo jonyuol kaachiel gi jokanyo mamoko mondo oriw lwedo e chenro mar reso nyithindo modak e chuny boma. Moko kuom chenro ma giketo en kaka neno ni nyithindo duto oyudo ratiro mar somo ma kar ndikogi tije mag puothe kaka mago mag tiyo puothe ochele. Kutoka kwa hospitali simamishe hii mambo ya dhuluma. Nataka kushukuru sana mahakama for coming to be with us. It is very painful ya kwamba sisi wananchi tumekosa kujua maana ya watoto ni nini. Ile ingine, sisi kama wazazi wengi wetu kazi yetu imekuwa ni kupatia watoto kazi waende wakatutafutie. Wale tuko kama hatutalinda watoto wetu venye tulilindwa tukiwa watoto, tuko na shida ya miaka ambayo inakuja. Kwa hivyo mkisikia nawaita, nawaambia kujeni, tusemesane, tuone tutafanya nini, kwa sababu ya hawa watoto ambao wako kwa street na waendi shule, wanaombahomba, mkuje. Na nyinyi wananchi mkiona wanawaomba na mnawapea shilingi 10, shilingi 20, mnawapea ndizi, mjue nyinyi ndio mnafanya watoto wakuje kwa street. Kuna hii child labor, especially like hapa Murang'a tumeona watoto wa kiradarada, lakini najua ofisi ya watoto imefanya jukumu kubwa. Wakati mwingine hata wanatuita mikutano tukuje tujue the best way forward. Pia Murang'a kuna cases mingi za watoto, na sisi na serikali sana sana ofisi ya watoto tunakutana mikutano na tunaweza kuwasaidia.